Kisumu County. Kapod wantiere mana e kaunti ma Kisumu ni jokanyo mag UDA kwayo riwruok mar oganda kaka joka ng'ato e seche ma gichano timo yiero mag jotendgi kochakore counties nyaka piny owacho mamalo. Giyango ni ka riwruok ok obedo to onge ber ma oganda biro yudo e yore dongruok ahinya to kaluo. Gikwayo ni e kind yiero no jopiny obiro rang matut jotelo mag yiero mabiro kelo negi dongruok ahinya to e loso nafas mag tije ne rowere e kinde ni mangima medo mana idho. Tidalawa tarehe 9 mwezi wa 12 tuko na uchaguzi ya grassroots election. Tutakuwa tunafanya from party primaries from the sub location to the national level. Lakini tarehe 9 mwezi wa 12 tutakuwa tunafanya ya county. Kwa hivyo kama mnataka muwe moja wa wale ambao watakuwa kupiga kura tarehe 9, ni vyema ukuwe mwanachama wa UDA. Mnasikia? Nyaka wadonjuru e serikali. Nikech serikali emantiere gi giteko kamano. Kwa ini samidhi malo kucha. Samidhi malo kucha. Vijendo denyo. Rais no promise wani miwa tije, okwane tije. Wan kaka vijende wadenyo, wadwaro tich. Wadwaro tich kon rais ni vijende ba Kisumu dwaro tich. Jo boda boda be ywak, fuel ni malo. Olosno wach mar fuel.